Mana kamano nyakuram ga juang kamora mora mitira ka utul makena magunero kamano madunga nya kum kete mane chunyo nagi TV kama kwongo to agwero kamano madunga nya ne obongo nya kalaga nya search polo gi piny kum wakinde machalo koda gamande mono wachako rom kendo kwa twak goganda mopogore ma endondo nagi mokolo ne kacha chakre chieng' wuok tich nyaka chieng' tich abich wakolo kacha jotelo mopogore kendo kwa gombaka kage nyiso ni to gwenge magi wuoke kata mana tel mbene gin go nyakuram ga juang to chalo nade bende gitiyo na japeny ka odichieng' ma kawuono tarik 19 dwe mar abich higa 2016 wachopo nyaka Ndhiwa constituency Homa Bay County kamoro miluongo kacha ni Kologi Ward nyakuram ga juang wadogo mbaka kaachiel koda achiel kuom jasiasa mabende dondo kacha ni Ian Obala madhi nyiso kacha ni to lek mare mar kao kanyo Kologi Ward higa 2017 chalo nade. Ma biro seche mabende koro siasa osechomo kacha kendo siasa lech kurom ga juang wadhi penje ni to gie sani enono ni siasa dhi kama nade gin kaka rowere mabende koro wuok oko madwaro telo nyakurom ga juang odhiso ni to jondhiwa duto te wacho nang'o to Homa Bay County ochung' kama nade miyo kete mana chuny nagi TV kama ta ichuni enan Steve James aka Nyakwar Nyaronyo 1 luwe Facebook pages magwa chuny onagi TV TikTok chuny onagi TV then subscribe YouTube channel maroma chuny onagi TV akautul makene maruwa kichunoni wachake yono machalo koda kamandie Ian Obala. Yes, Mr. Steve. Kologi Ward. Kologi Ward. Ndhiwa constituency. Ndhiwa constituency. Homa Bay County. Homa Bay County. Nyakwar Kuklu Bangla. Nyakalonye. Nyakalonye. Ichiyo nade? Achiyo maber baba. Wakao kinde ni mondo mos jo kanana. Kumoro mora magi winjoe. Nyinga Ian Obala. Awuod kanya mwa Kologi. Nyakwar Gola Mishael. Wuod japuonj mono sanindo George Obala kod Lon Obala. Nyathi mar ang'wen nyithindo 5. Erokamano Steve. Machiegni kabisa, machiegni. Aro kake itimo no ilungo nyaka kwaro. Nyaka kwaro, ng'ama lich ahinya. Ng'ama lich ahinya. Maya momiyo chunyo nagi TV dundu jaluo wagero dhoa. Yes. To kwachako ga chenro wachako ga gi ngero. Ngero ma kawuono joluo no ngero ni kiki pakri. Yes. Kapok ing'eyo gima biro mbele. Yes. Ne gibedo tiang'o kendo ne gitiyo gi ngero machalo koda kama ni kiki pakri. Yes. Kapok ing'eyo gino mabiro mbele. Ma nyiso nang'o? Ngero no wacho ni kiki kwandri kiseyudo gimoro kapok kinde no chopo. Kisungu kendo kete maber, you not count your eggs before they are hatched. Matine ni kibed gi expectations mang'eny ahinya e ngimani kapok itemeza gi. Koro gimana kanyalere kama, anyawegi kanyo. Yes. Nyawegi kanyo. Nyawegi kanyo. Ichopo kanade? Iwuok Ndhiwa sadi? Wuok Ndhiwa saa 12 gi nus. Abiro gi gari nyaka Kisumu. Achopo dundo na kama natwak gi jowa. Fuel oko donge ng'anyo oko chandi? Wuoth ne chal nade? Wuoth ne rach kabisa kendo geche matin manie ndara. Kendo apani magi jok manigi neno ruma na jopiny. Emomiyo nikech ka ndara abedo ka wuotho kodgi kanyo kwa gombaka. Tapinjo gin mun saku ma une ndara ni donga wonu ugomo. Ginyisa ni baba wagomo lakini wan gi utu ma jopiny omiyo wan e ndara. Do kunde waonge. Koro gin e ndara to ok gimor. Kendo en wach miwuoro ahinya. Koro gitiyo ne japiny. Gitiyo ne japiny. Tinende ok giting'o nono. Fuel to gitiyo gi pesa. Ema ni prices mabet koidho matin. Mondo gimbe gidhi gima dhano. Tinende gimenyo. Gimenyo. Mondo gidogi gimoro dala. Kamano. Fuel ni en gima osechan machando japiny kabisa. Kendo in kaka achiel kuom rowere mabende kodwa telo ni. Ineno ni ma chalo nade? Bende kero timo gima ber kose nikech kaka owacho ni lweny mabende ne ranch? Steve, watch fuel ni is a very interesting topic. Kinen gino ma kaka japiny kendo kaka jadwaro ok mora personally. Nikech iwacho ni fuel mwatiyogo ma Uganda tiyogo ka from Kenya ka. To Uganda sani kineno fuel mare ni piny as compared mani Kenya ka. Koro the government has to come out clean mondo nyiswa what is happening. Nikech nwang'iyo gi fuel mi medo gi siling 1-2
to ma kawuono ni 46. Koro en gima lit kabisa, kendo jatendwa sana sana ma kaluo mong'eyo gik mane Raila stood for oling' thi kendo support gi wach the language mar government. Koro en wach malit ahinya. En wach malit ahinya. Kowere gi awache mag fuel go, we wadonjane Kologi Ward. Yes. Koro ichung' kacha mondo mi ikel lokruok e Kologi Ward. Nyiso ni kaka Ian Bala. Yes. Ang'o mano keto gimoro e chuny mondo mi koro ichung' iwuog oko ikaw telo. Kologi Ward wan gi shida mathoth, kendo wasebedo underrepresented. Gimomiyo nachung' mondo adhi alar kom mar MCA Kologi Ward. Jowa, minewa, nyithindewa ok gine stable maber, kendo anya wacho ni gionge basic commodities. Yore waricho. To we have an MC, a sitting MC that is serving his second term. Nitie osuptende manoger iknene pok bedo supplied kata gi yath, kata mana Panadol onge osuptal no. Yore manyamiyo wang'e ni Kologwan wapuro, kendo wapuro niang' kabisa. Yore ok gin yore ma kata tinga nyalo kadho mondo kaw niangi oter Riat. Riat is a sugar factory man in Ndhewa. Koro we are underrepresented. Kendo waol gi recycle old leaders mabiro sakasa ok gitine jopiny, ka gibiro to gimiyo minewa siling 50 kasto giwuondogi ni gibiro miyogi gik mabecho. Koro we want to stop that, kendo this is a young energy madhi timo accountability mag pes jopiny. Kendo kapona donjo komno, wadhi timo audit query ne the sitting MCA. Chakre financial budget manomiye, ang'o mosetimo ne jopiny, kasto kwan. Koro bro bedo en against us. Kamano Mr. Steve. Ma donge awan ni jogo mabende koro nie telo samoro giwacho ni budget mabire counties matin, koro projects ng'eny lakini ok ginyal timo gite. Budget ka budget oket ne gima nya timore. Gimidhi tim gi budget no. Ok wanya wacho ni Kologi pok oyudo pesa. Wadhi riambo ne jopiny. Jo Kologi has a right to know ni pesa manomigi 2023, 2024, 2025, 2026 odhi kanye kendo tim ang'o mondo wachak that conversation from there. Pesa nitie mabiro Maya County. Maya County kendo mabiro e ward levels. To pesa gi onego beni tiyo ne jopiny. Kendo jopiny onego ng'e ni pesa ne. Ing'eni ka gibiro e ground to giwacho ni akelo numa. To this is our taxpayers money. Magi osuru wa mwachulo. Monego beni ok en a favor magitimonwa. To nego follow up ni pesa wa utimo gang'o. Kamano. Donge samora mora mabende dwaro kel dongruok. Yes. Ward ka ward kata mana e counties. Yes. Itimo ga romo gi japiny kipenjo gi ni watimo nwang'o. Yes. Public participation. Yes. Katika ogini to mabende koro gichoro godo budget. Yes. Bindi sebede public participation mora mora ma utime wood ni meneno gik ma idwaro kodhi mbele. Asebede achiel mase gima timore gi public participations gi, jogi miyo draft tisom ne jopiny, kasti luongo ji achiel ariyo adek ma speak the language of jotelo, kasti miyo soda moro kanyo gi siling 200 usain tudhi dala. Nyicha yudo kinde mar bede achiel miluongo ni municipality Mandhiwa, kendo nabedo represented, kendo na goyo duonda ma bylaws. To nwafwenyo ni joma nokelo gigo negi copy paste from somewhere. Mantie manwa golo oko mwana ndiko ni magi okonyo jopiny. To sani gima nyaka ging'e, jopiny oserekore. Kendo jopiny ong'e gima berne gima ok berne. Koro gige public participations gi ok land gi maber ahinya. Iluongo nyathi gweng' moro mong'eyo makata ma ok in sound mind, intek ni bimadh soda kendo indik siling 500 idhi go dala. Kasto gi sign gidhi go dala. Koro mano gima osenyowa Steve.
Nikech ng'en achiel kuom gigo mabende koro oganda nyaloga wacho ni MCA ok ti nikech pok ka gibedo koda ng'eyo maneno ni to MCA wane to gin ang'o gin mabende samoro noket e budget nikech ok timgi te, itimo kiwango ka kiwango. Yes. E higa mabende koro wacho ni ma en tam 2 mar David Olo. MCA maru mabende koro nitiere ni. Nitiere gigo mabende samoro nyalo wacho nosetimo. David Olo anya wacho ka authoritatively kendo without fear of contradiction ni David Olo honorable he is underperforming. Nitie key areas kologi yore gwa dhok ne osuptal ni onge yath, kelnwa yath. David Olo ok nyal. Asebedo ka pressurize go respectfully kendo asebedo ka addressed with a lot of decorum mondo oti ne jopiny. Nyicha nyise yo moro mar goyo nolosi ka en gi dwaro mar jopiny kendo wach japiny chande ahinya. To gik machalo ka ndaro wan gi kura gi government road gi national roads. Omany networks, omany joma nya konye loso yorego. To en kobet sani gin gi luwa luwa governor. To governor is a national figure. To jopiny manoyiere ma should be speaking the language of the people to igno. Kor kata water project is an issue. Yore is an issue. Healthcare is an issue. Sani kata Ndewa level 4 hospital Shaukti for the last 1 year. For the last 1 year. To nitie ng'amo chulo shano for the entire year nikech ndalo moko ne gidwa ni SHA kidwaro oti kode ichulo for the first 6 months kata 1 year koko bed effective. Kana inquire kawuono ginyisa ni ilose. Koro en gima iloso to jopiny to tho hospital. So magik ma our leaders ma nigi opportunities machal gi marani koka wuoye to Nyasaye nyachwada. Iwacho kacha ni MCA mari pako mana gavana to gavana ne iwacho ni Homabay timo maber kabisa. Ere kaka koro wuod ni nie mok timo maber. Adieri mar wach ni wanga I want to give credit where is due. Kendo ing'eni be kin jasiasa ok criticize everything. Nitie gik ma ng'ato kotimo maber tiye kod notimo maber. Steve an open minded kendo awacho gima nie chunya maonge ng'o influence kaka jomoko. Wanga o change the face of Homabay. Mana diri mane kende. Awinjo ni goye jomoko goye ni giba national government. To national government osebedo chakre 1963. Awetire ni national government ni nokotiyo. Adiri makende ema ni nitie misplaced priorities. Wanga dwaro joma chal koda manya miya advice. Nikech joka to chame to wuonde. To an kaka adhi ongeng'. Adhi romo gi japiny. Koro Wanga has done pretty well, fairly well, but nitie gik moko ma I feel ni poko address critical issues, misplaced priorities, gik machalo ka healthcare. An example mana nyisi mar Ndewa level 4 hospital. Ing'eni Ndewa level 4 hospital ni omako a large area. Kendo joma dhi kacha dhi mang'eny. To ka koro Shaukti kaka ngima idho ni ng'ato kata mondo afford kata 100 shillings today is a problem. Koro Kawanga kanyo, I feel she should address critical issues that is affecting the common mwananchi. Koro were negi national government matin. Oduoga ne kore ground mondo koro wanyise what is there. She tend to focus as gi national government sana ong'eny ka Ruto of late seriously. Kisama wacho ni Shaukti okoti mana Homabay kende kose ineno nikech koso koti Kenya mawe. I want to address my area and I want to strictly address my area nikech Kenya is my terms of reference. Okanya wuoyo ne ja Homabay nikech okadak Homabay. Anya wuoyo ikologi mang'eyo machiewe manenda ma interact gi jowa. Ndewa hospital level 4 is it level 5? Shaukti onge yath.
To sani nyithindwa makata onge minewa struggle seriously. Koro healthcare is a right, it's not a favor. So wanga we ken gi dwaro maber we owuo kendo tatua wach mandhiwa hospital nikech jowa dhi kono. In fact, referrals mwatimo mang'eny itimo ka dhi Ndhiwa. Kotamo Ndhiwa koka biro Homa Bay. Koro she needs to address that first. Same wacho ni okine ka MCA mari wero mana chalo jomoko wacho ni jakwaya. Yes. Wero mana wend kwaya kendo pako mana governor lakini okutito pesa to donje wuod mari. Mana dier. Mana dier kabisa. Mana itemo wacho ni? Atemo wacho ni gin joma corrupt. Kendo ok ber ka serving term member, 2-term serving member caliber ne ok onya address Her Excellency Governor mondo nyise the pain. Aninge na onge problem ka wanga nigi personal relationship with my area MCA, but my interest ni boy advise wanga accordingly because wanga is our boss. For as much as ni ginya bedo siepe, but let wanga know what is going down on the ground. It was incredible. They launched negibiro gi launch project moro kologi kanyo that was recommendable. Keno na wacho ni wan joma tendo, we want to be respectful ne leaders wa madongo nikech aonge moral authority mar advice wanga because she's my senior on almost everything, but my area kaka voter nyaka wuo nikech aja Ndhiwa, awuod Kologi kendo nagone kura. Or if I feel something is bad, I have to speak for myself kendo ne joga ma represent. Lek ma koro in godo gi jokologi en mane? Gima bende kodwa mondo kelnegi? Kologi, we want to address several issues. I don't want to promise them heaven, but kantie gima nyalo konyo japiny on a day to day, kata ko kamiya 100 shillings. Waluongo ni key areas. What address issues mar yore? What address issues mag healthcare? Kijana tieko school, moko perform maber to kata ni kuma gi end up onge. A lot of energy mag jo youth, where are they going after school? Nyithindo maka eche kor gweng' nikech gionge nyalo. Koro job is a problem. Nyota fund ok nya solve issues mag jowagite. In fact, it was very selective. Tingeni gima selective ga population mang'eny ok kony. Koro job is an issue for the youth. Water is a problem. Kologi. Healthcare is a problem. Kologi. Keningeni wan jopur. Ingeni Kologi kacha chaki manya investor Steve. Kendo through powers ma o David Olodes de miyo wanga advice maber. Kologi de kuro wachako medo a factory kacha mondo cab. Nikech wan jopur. Wapuro niang', oduma chieknwa, rabon chieknwa, to gigi okony jopinywa. Ibiro kawo jomoko waro odumbi gi 70 bob. Ti sweat, ipuro, idoyo. Mate pesa miyudo is less kata mitiyogo. Koro those are the key areas. Unemployment, health issues, and roads. Gik manya konyo jopiny. Kata okamiyo japiny 200, I'm sure ni by the end of the day, onya yudo 500. Erokamano. Mage gik madwa ni kelne jokologi? Mage gik madwa na first address, my first term. Ngima dhano madade chugo in my first term. Ngima dhano. Obala dhi gi tiko mane? Aja ODM. Kendo I'm a student of Raila Amolo Odinga. Emani ODM wan gi 2 factions. Mana uwe bang'e. But for now, I'm a staunch supporter of ODM. Kendo I'm a student for Raila Amolo Odinga. I'm going to vie with ODM party. You're going to vie with the ODM party? Yes. Maka party wa mamo ndo miwad loyalist mare ma David Nitote mana. That is mano bende nyalo bede nikech mago achiel kuom party policy. Chike mag chama. Steve, that is tomorrow's problem. Today's problem
en mana dhi ringo gi chama mar ODM. Mae gima bende japiny gomb ng'eyo ne to ponono ni an obalo dhi kacho cha jogo tuoni certificate ok iyudo. In gi plan B? Plan B ing'eni an gi jog malaro go kom ni. To seche moko ber ka apando negi pacha matin. Depo ka ging'eyo pacha. But for now, I'm going to vie under ODM. Kendis wasebedo guaranteed ni gidhi timo free and fair elections. Nominations, sorry. It came from the national chair. Ni wadhi timo free and fair nominations. And Steve Wang'ni ok en kaka machon cha. Baba onge Wang'ni. Ok en kaka machon cha. So let us go with their word. If they're really going to do a free and fair nominations, we'll be there with them. To kucho watu wangaji maya. Mane gima no sink na jopiny. Obala ng'ama ni toki? An magi Nyasaye, Steve. Ng'ama utiyogo machiegni? In terms of? Ng'ama support nikech iwacho ni abedo ka gi jakom ibedo mabedo ka gi josiasa mopogore opogore wacho ni Wang'ni ka ionge gomenda to ok ichuo. To ok inyal gonyo japiny to samoro otek. Steve kinena rawera mapod tin. Kendo anya wacho ni jopiny winja. Because I come from a decent background. Wuora notho 202. Abedo raised ga single mother, alone obal. Koro ang'e chandruok ma mon liete undergo, kendo ang'eyo what it takes to lack. Koro with my little resources, anya wacho kae ni there's no one supporting me. I have a few friends makonya e logistics maker gi my movement e Kologi. Kologi ok adwa pesa mang'eny. Adwa mondo aus sera na jopiny. Mane japiny masani? Japiny masani siling 50 Steve ok nyal konyo japiny sani. Lakini pi nyaka gimodhi. Pi nyaka gimodhi. Lakini pi bi gimodho ka yore ber ma embo nya afford pige. Moko abiro gi piga. En ga gima tek kabisa mondo mi ojende samoro ka utelo no. Kata mar matelo no oganda kata mana ma MC but achiel to bende donjo ga kam ber kabisa. Ang'o bende samoro neno ni koro Wang'ni tidhi ka utelo nikech iwacho ni golo ng'at ma kata kaka David Oloo bende koro samoro jopiny osemako ni gole telo bende samoro tek kaluwore bende gi jok ma bende koro piem go. We ang'e kamera ni ka wuok gi jo Kologi ka address jopiny. Adani High Excellency Nyasuna Wanga omanye David Oloo kom moro 2027 nikech 2027 David Oloo dhi dala. And again is eligible for pension. He's serving his second term. Kato dong government bro take care of him. Imiye pension. A second serving, 2 term serving MCA. It's automatically eligible for pension. Koro 2027, High Excellency Governor, omanye David era ministry moro mabe kanyo. Otem nikech joma tindo anyisi gini with a lot of confidence. Now I'm speaking the language of the people. Awacho duond japiny. Kendo gimiya teko momiyo awuok ategno kama nikech ang'e ni adhi yombe. Sani kipenjo jakologi moro amora ni MCN ng'a, obro nyisi ni yan obal. Nikech arawera matin. Ase nyaka study voting blocks Kologi kanyo. Mine negi kura kanyo aduwa. Luwe gi joma tindo. Koro jogi ase wuoyogo kendo pod amedo wuoyo kodgi. Ang'o ma ineno ka koro jo Kologi dhi wuok oko mondo mi kanye telo? Giwacho ni kama koro wadhi ne ng'ato ka ng'ato biro chung'e gire. Ian Abala, jo Kologi ward nini kata pari gang'o? Adieri makende poka abedo is a position maber mar konyo pinywa. Mana adieri nikech arawera mapotin kendo mapod is finding his way up. But in my little way, ase konyo jomoko, nyithindo moko, school fee. Either through friends, kata wuoyo kod jomoko mondo konywe school fee. Koro Kologi ward gin gi grube matindo tindo.
magi choko ne nyithindo school fee. So in one or the other, an gi in good communication gi jotelo makanyo, gigone nyithindo warambe. In fact, I've attended if not less than 30 fundraisers. Kata bedo magi sling adega moro aoro. Ang'eyo ni jatelo much is expected, but we want to break that barrier. You don't want to recycle the same leadership, but matin masebedo katiyogo ase focus mainly on education. Poka chopo dwach jomoko te, but the little masetimo, I'm sure ni they're known. Nisha konyo nyathi moro kae ma odak ya but Lange ka, iluongo ni Faith. Nyathino dak gi adagi, she lost the parents. Qualify, noluonge Ndhiwa KMTC. Through a few friends, I managed manyakono donje school. Kendo I'm still working ways mondo motiek school. To gigi atimo gi my resources ga. Gi nyathi kaka pod atin ni, kaka Boyd Were wacho, kaka pod atin ni. Kuro I've majorly on education. Dhoni poka aketo dwa jopiny te. But in my little way, I've supported in terms of education. Can I'll promise abro bedo katimo kamano. Monambe chieng' moro alose legacy na moro ni wuod Obala ni nokonyo jopiny gang'o. So more are yet to come kapod wadhi mbele kama. Erokamano maduong' ahinya kuom Gajwang' med kete mane chunyona gi TV adundo jaluo kama pod tae cheno ni en an Steve James aka Nyakwanyoro Nyawan pod wan kande kaachiel kod Ian Obala ma bende dwaro kacha komno ma MCA mar Kologi Ward Ndhiwa constituency kuom Gajwang' gana 2017 wacho kacha nodhi bedo kacha odhi kawo komno gotiko ma ODM. Iye kanyo bende wacho ni ok onyalo wacho pache ahinya nikech en kaachiel kod jopiem mopogore opogore, tiende ni en gi paro moro ponono ni otikono ok yude mana adier. Autika dhi yudo. Kok kamano ada mondo mi wadhi yuyo matin med kete mane chunyna gi TV kang' waduogo to dhi nyiso ni to constituency marino to tich tiyore nade, to MP ma bende noyiero kacha manyanya kuom Gajwang' to dhi chalo nade kaachiel kod siasa ma Homa Bay chutho, to bende gi pogruok ma bende koro wan godo gi chama ma ODM. Ruto 2 term, moko bende wacho ni Ruto 1 term. En siasa ma bende koro iye tek. Waduogo bang' sama chuok. Asante.
Mana kamano nyakram gajuang kamoro mara mitira ka thuolo makende marwa ke chenro machunyo nagi TV kama wakelne kacha jotelo mopogore opogore kendo kwada dhoge ka nyiso ni to chalo nade chutho te wechogo mabende omako kaluo nyakram gajuang kachiel kod dongruok ma kaluo pod wan kende kachiel kod Ian Obala ma en kacha jalar komno wuodno mar Kologi wuod medore Ndhiwa nyakram gajuang Homa Bay County wan kode kende kendo nyiso ni to chalo nade telo mar ariyo mabende telo mogik wadhigo kod mbaka kacha konyiso ni to siasa chalo nade kirom gajuang kachiel kod dongruok mabende koro timore e gwengego mag Ndhiwa wachno kwaduogo telo mar ariyo to wadhi chako kachiel kod somo ote mari wan gi jogo mosedonjo e tendo kande wan gi Jaja Adero Joach wan gi Sis Mosta Presenter mano jafwambo wan gi Churchill Oduor karibu sana wan gi Sauti Rumba wan gi Eve David Achola karibu sana Jaira Satito karibu wan gi Trouble Maker karibu sana George Kotiato wan gi Frederick Ouko wan gi Jokeo Press kato wan gi Maureen Ore wan kande bende kachiel kod jogo mabende koro sechwalo kacha pairo mopogore opogore ni kod mgajuang yie mondo wasom ni to giwacho nang'o ka wan ka gi luongo ni David Achola wacho ni Ian Obala is the indomitable candidate. Kologi ward must rise under his leadership. Steve Nyisani, no retreat, no surrender. Speak it out. Thank you, sir. Most not Steve kabisa. Bini samoro in gi buok momatin. Chunyo kwe kabisa. Aonge buok moro amora. Kendo gini okodwa jomoluor. Ikori. Aikora. Aseng'wenyora moromo. Wan gi John Jawaya wacho ni awinje kaka uwe maber to akwaye ni oyie na were namba na en sodo mondo weri Odagolo na ngoma. Wadhi wuoyo. Ng'ama seni an gilongo ni Morino Ore wacho ni miwa ranyisi mar ni kom ni mari kendi. Miwa ranyisi mar ni kom ni en mana mari kendi ok mar ng'ata ng'ata. Kaduoko jawinjo kom ni ranyisi oseneno kendo kaluwore gi kaka piny medo ringo, a new face and a new dawn is coming out. Kendo sani jotelo gin jomatindo oseng'eyo chikgi kendo oseng'eyo gima gidwaro kendo jomatindo gi be manya deal gi jopiny kendo giber gik miluongo ni accountability kendo chochi mang'eny be gionge go. Koro we are energetic, wan gi teko kendo wan gi power matiyo ne jopiny. Wan gi Jokeo Press wacho ni wuod Obala yudhe ma oweyo sikul kata ma ok otieko somo mar primary gin tije mage ma in godo e plan mari manyalo konyo gi yudo omenda madikonygi. Steve aduoke. School ok en nyiso ni dhi school ok ofulo ni ngima ni dhi bedo maber. Nitie dakteche maonge tich, nitie jok mosomo kabisa to bende kitimo statistics maber, jomoko dhi school gima dhi maber e ngimagi, tije ma ji ochayogi ema sani kelo chiemo e mesa. Koro through tenda abro ng'iyo kendo abro manyo ways kaka wanyalo miyo jogi tije, nyithindwa makodhi school through empowerment. Kata kwaolo ni wamiyogi pesa moro to girundo e sacco gi kanyo, a group of kata 30 members wamigi pesa moro matin, itimo to giduoko to gigerore kamano. Koro we have a proper structure for them kendo wadhi absorb gi appropriately. Kata wanyamiyogi pesa mondo gilok go nikech sani gima dhi is food to hand, chiemo masani dhi ahinya. Koro there in our plans. Ng'ama kawo Ndhiwa wang'ni ano ka siasa osechacho kacha maratari. Ndhiwa is interesting. Sasa man Ndhiwa en interesting nikech wan gi Mheshimiwa Ogindo Tipo kacha ma en majority leader. Wan gi Agostino Neto Yugi. Wan gi Mama Beatrice Ogola. To kachako jogi gin jogewa koso kendo jogi gin jo party, jo ODM. But an kipenja dagomb ni majority leader na makende luora ahinya
ochako bed jatenda kende na e county assembly, ochako bed majority leader, ochako dhi for his third term as a MCA. To personally I'm aligned sana kendo ase interact gi manifesto mar Honorable Dr. Beatrice Ogolla. Kendo I'm convinced ni she's going to win Ndhiwa as an MP. Ahero tend joma mine kendo nawacho kendo kapuoyo nyasona wanga kabisa. Koro politics man Ndhiwa is very funny. Waseng'iyo voting blocks kendo the majority of voters are women. Mine nigi kura kabisa. Emomiyo wanya wacho ka with a lot of confidence ni kang'iyo kendo kaka asewuotho, nikech ing'eni kiwuotho bi consult ji be nyisi ni ida rengo gi ng'a. I'm convinced beyond doubt ni Beatrice Ogolla is going to win. Beatrice Ogolla. She's a nominated senator. She's going to win with a big margin. And Miyoma is very strategic. Kendo anya wacho kae nikech onge gimomiya though, but feedback mayudo kae jopiny. Emba neno ko speak the language. Ang'o mosetimo na japiny ma koro dang' wach ni koro kawe? Beatrice Ogolla king'iyo political journey mare, ochako obedo Homa Bay County kacha ka Ministry of Water, kasto dhi energy, kasto obedo appointed kaka senator mogwel. Beatrice osechung' gi mine ma koro report mayudo e ground, especially Kologi, osemiyo mine pesa mag olo, mag ohala, kendo value girl education. Nitie nyithindo be mosetero police ma is much recommendable. Ok ni jomochungo gi rach, but money first hand information mayudo. Agostino Neto no serve kendo notimo maber. Ogindo dwaro MP, but dagombo ni Ogindo chako doge MCA, obed majority leader na, with a lot of respect for him. Kechara no bed ko wena majority kanyo tan makao. To mbunge wa Masani tudo golo na? Bunge wa Masani iluongo ni Ward Chief kata Martin Peters Owino. Martin Owino osemiwa kwe, embe na maize flowers. Osemiwa kwe, embe na wachi serving his second term. Koro miyowa gimanya recommende ong'amo ero kwe, kendo osemiwa a lot of peace. Tich osetiyono maber? Tich nitie kuonde moko mapok o deliver, and I feel ni gigo dwaro ng'ama understand jopiny, the language of the people. Mane kumana ketecha, ng'ama piny ki japiny ramo chunye, mane ng'ama wang' ne odhi dero Ndhiwa. But this piece of Owino pok address various issues. There's an example of Arangenya Primary School. It was in a pathetic state, kendo noko ber. Ochuno ma jo local organization kanyo Ngarambe ma school no sani kidhi sidi kanyo, ogomo chwa tiles. Nitie kuonde moko ma, with a lot of respect, my MP pok onyono. Nyaka ne yiere. Nikech ng'e nembo wa Kologi, ok na goye. To Kologi kanyo kobiye? Kologi to bire, nikech macha to dala. Ok na goye, but I feel, nikech ambe I have my democratic right. Amba ngi pacha kaka japiny, kaka neno gik moko. So she has not convinced me. Yemonda penja ne nikech sani bende koro nonro ma bende koro timore oganda, kata ma bende koro ne chenro ne digombo ng'eyo ni to Ndhiwa un kama nade? Un kama nade? Bende uneno ka wadonje serikal gi linda ground koso donje gi linda mwananchi? Pogruok e paro ng'eny, un kaka josiasa jomatindo ma bende koro wuotho kone gi kone, de kata mine man oko kacha dego mondo giwinje pacho ni to yawuot wa utero wa kure? Erokamano kuom penjo no, Mr. Steve. ODM ose disappoint wa, especially wa jomatindo. Kendo pok ginyisowa example mwanyalo kaka jomatindo. Ning'eni nokayudo opportunity mar romo gi Raila Amolo Odinga. To gik man Raila wacho
ni obiro terowa Canaan. Nochuna dhi amanyo buk kuma story mar Canaan. Ma somo bugno maber. Mabedo convinced gimomiyo baba ne wacho ni wadhi Canaan. Ema ada refer to jotendwa mag ODM. Gimbe gidhi gisome buk mayudore mar Canaan mondo ging'e lek mane Raila nigo ne jo Kenya marwa. ODM ose disappointwa kendo pok gimiyowa direction maber. Omiyo an na decide mondo ajoin team Linda Mwananchi. Kendo kipenja kae sani, aja team Linda Mwananchi. Kendo amor mar bedo kanyo nikech I feel ni my ideologies are represented kanyo. Kanyo kuma feel ni energy mara nitiere. Nikech they speak the language of the people. Sani fuel oidho ni malo. Kendo en wach malit ahinya. Pok waneno ka fuel oidho malich kama. Jogewa wacho ni giwuo gi government ni gidhi duoko fuel no piny and etc. Koro look at jomonwa Valley Society. Jok machalo ka John Mbadi. Jok machalo ka Opiyo Wandayi have been subjected to drama online. Jok manwa miyo luor. Sani they don't have value. Koro jogewa gie, they're becoming valueless. Wandayi sani is confused. Mbadi is confused. Mbadi lokore, he's very petty. En tinde owuoya oduokore mana gi nyithi Raila. To embe ong'e kuma Raila ogole. Koro ODM has disappointed us. Nikech gima dhiera kabisa. Kidhi Western, jotelo ma cross Jauda obedo piny kendo discuss. Kidhi Coast, jogi nigi jo Secretary General ma Uda obedo piny kendo go picha. To Kaluowa ka ok inyalo gwenja kamano. Sani mana online drama. We are competing for numbers. Oburu Odinga kaachiel kod Gladys Nyasuna wacho kacha ne gidhi temo matek mondo mi gine ni sirikal ni okedo ne ratiro mar japiny. Mano ok en gima ber. Mano gima ok nyalre nikech Ruto osedonjo tiendgi. Ruto donjo tiendgi nado. Okune kaune ma upingo chama. Ok waping chama. Ingeni Okudwa chama. dongruok mar chama. Ingeni ODM kidefine en Orange Democratic Movement. Dino means ni amba nyagolo pacha. Ok ochuno ni nyaka ber gi pach wanga koka wanjo chama. Tiende ni Dr. Oburu Oginga ok nigi interest ma japiny. Dr. Oburu Oginga is a good man. Kendo is my elder. Kendo ng'ama I respect so much. But I feel ni Oburu is being misled. Ginga. Gi jomoluore go. You know them, Steve. I won't mention names. No, and I don't know them. But jopiny ma misled. Jopiny to ng'eyo. Ingeni ayan ma iwuogi japiny. Kech jokologi bende dingeni to karang'o matimore ka. Oburu, this guy are taking advantage of Oburu's age. Jomage. Jotelo. Jo Linda Mwananchi. Jo Linda ground. Anya wacho kae ni they're taking advantage ni age mar Oburu. Oburu's like a shadow. Geng'onegi kumoro mondo giyud kaka ginya wuok. Nikech kiwinjo kaka sani, Oburu tinde romogi en mana State House. I'm sure ni Raila nitie kawuono. Raila dosedhiro jogi ma fuel no dok piny. Doko ka wata 1 week. Sani joka thiano ni jogi bro mana duoge ndara. To jopiny ing'eni gin gima gikia ni gach gigonegi fuel. Gach jotelogi igonegi fuel. Ok gigol pesa gi ni giketo kacho cha. Government gonegi fuel. Koro ok giwinji let ma jopiny winjo. Manyisa ni to Gladys Nyasuna Wang'aya e constituency marino Homa Bay County be uneno ka utino maber. Wanga kaka nasewacho mbele kacha. Uduoke wapinja wa straight uduoke. Adhi duoki. Wanga kaka nasewacho mbele kacha. She has changed the face of Homa Bay. No fact on that. But I feel at the same time nitie misplaced priorities mapoko address. Koro when the time comes, wabro ng'eyo ni is Wanga going for a second term? Kata kodhi for a second term. But for now, she has changed the face of Homa Bay. Kendo nitie ndara moko mo expand kanyo maber. But poko o address key issues.
ma joma chalo kaka wan monego advice ok jok. Un kaka jolinda mwananchi nikech udwaro lokruok. Gi kaka bende ang'e ni samoro umbe una put maru kaka jomatindo. Oganda bende koro wuok Homabay County. Ukuodho county nade? County wa kae gima hinyowa gi jogi en about leadership wrangles manie ODM. Though ni pok wa bring it down to county level. Emana leadership wrangles ni baba nonyisa ma, baba nokonyisa ma, baba nonyisa ma. That's the problem that we have with these guys. Ogi follow katiba. Ingeni ODM as a party nigi structures meke. Kendo nitie gik monego lo, monego tim. Nitie brains moko mokinya igno. Ingeni joma ng'eny kia ni I'm the deputy spokesperson malinda mwananchi. Joma tino ng'e mano. In Deputy spokesperson linda mwananchi. makanye. Linda mwananchi. My boss is Karoli. A brilliant mind. Nitie jok moko ma you cannot ignore their brains. Karoli is a brilliant mind. Kendo kibed kode bro nyisi kaka en gi lek mar Kenya ka. Amagi jok mane close gi Raila. Team wani nitie joma osedhi gi Raila in trenches. Joma nosebedo gi Raila in difficult moments. Orengo osebedo gi Raila in difficult moments. Ma none of those principles mane Linda ground osebedo go. E team wani wan gi young energetic. Ingeni joka poko amini ni jomatindo is their time. To wan waseyie is our time. Kora brilliant mind like Sifuna. Igole nikech he does not speak the language of a few individuals. Coral say ni ODM has disappointed us. Kendo akiani ker marwa chabo selungo kata bura mora mar duoko wa nikech Ruto development osekelonwa. No lie. Ma we say thank you. But we want a bigger chunk of it. Nitie gima osetamwa mana kao kende Steve. Emana presidency. To joge wagi disappoint aga seche moko kagi wacho ni ODM is not capable of fielding a candidate. As if ni baba all this while. Baba ni train nobodies. ODM chakara ko yier ng'ato megiriwore jo linda ground linda wananchi or speak the same language. To gimiyo kata oburu madhi laund president, oburu yombo Ruto sa chielo pi. Wacho ni gilemo moro linda mwananchi kandi. Achiel kuom mipango manitiere ma un godo en ni udwa mondo ti gi duond buche mapingo William Samoei Ruto. Okamano. Wadwa tiyo gi like-minded individuals. Ingeni jolinda ground. Tiende ni jogo dongo pingo serikal. Ingeni pingo serikal ok rach. Tiende ni udhi tiyo gi jogo duto tema pingo serikal. Ineno wan wadaketo serikal teng. Yani mondo otine jopiny. Wakete a line. Ok ni we are anti-government. Wadwa mani mondo serikal otim what is right. Gima Raila nong'ego. Ingeni kipenjo nyathini Raila nong'ego ang'o? Raila ni speak the language of the people. Winyo maber kanyo. Koro wan gima wadwaro, wapush sirikal ni mondo tim what is right. Gik mane wandekorego be otimgi. To kako otimgi, watimo nang'o. Say things. Nikech nyaka nyoro jomoko negi. Nikech dhi ndara nikech fuel oidhi. Ji ariyo moko nonegi. Kendo moko ni gari ni high speed. Ogoyo molwar. Koro the value of a human dignity. Gik man Raila fight for. Ema pod wadok chien. Ema nyawacho kani kaka linda mwananchi. Wabro biro kata Homabay. Kendo will soon come to Homabay. Nikech I'm sure ni onge ng'anya tao madonjo Homabay. Nikech that is our right. Mondo wa engage jopiny. Oganda luo yie tiyo chal kagima giyie tiyo gi ng'aranga lakini Rigathi Gachagua mane en jalup ker ma Kenya ema samoro gineno ni ok ginyal tiyo godo kaluwore kaka ne owacho ndalo mokalo. Ingeni wach Rigathi ni osemienwa go. Ni either o support wa. Ingeni Rigathi nobedo impeached. En ogol wenje. Batun kode. Waonge kode. Wan wago mana lwenywa. Wanyabed ni wa speak the same language nikech en embe no position.
wambe one opposition. Mane gima bring wa together. But anything close to miwa pesa, no. We are there niya embo go lwenje Mount Kenya kocha, wambe wago mar lwenjwa kae matin mar konyo pinywa. Mane gima riyowa. But gik moko ni o support wa, omiyo wango, that is a lie. That is a lie. Omiyo wan king'iyo kata Babu Owino gi, governor incoming, a brilliant mind. Macha ng'ama ok nya ng'iewo nikech dila ng'iewe dose ng'iewe chon. Because he's a force. Atandi yesterday admitted ni Babu is the next governor of Nairobi. Koro jogi pok gifwenya gima jaluo en, kendo gima ODM nyatimo ne Kenya ka. They're dragging us behind. To my party is the largest. Saka Nyasuna Kete. Great to the Southern Limpopo. Tuka koro one great and we cannot fill a candidate. Ereka koro one great. We don't have the muscles to fill a candidate. Koreka greatness biro gani. Election modhi neno ka ODM ba dhibedo gi kombe moromo. Election modhi ni ODM modhi yudo kombe matin kabisa. Mana dire makende. Wadhi yudo kombe matin kabisa. Steve anawuotho. Atiyo gi NGOs moko. Oyugis ka. Kindu ka. UDA otimo tandauwe. Kendo parties osebiro kaluo kama is very alarming. And our leaders okne. Kora I just want Gladys Nyasuna Wanga, Governor, jogi donje our bedroom. Kendo parties UDA sani kidhi Oyugis ka. UDA ng'eny kanyo kuma nen ODM zone. Nitie kuonde moko ma kata kokel competition to ODM must have numbers. Kagoro ODM kaluo ka ema UDA osebedo gi numbers. Koro kwadhi oko to Bineno ka nyalo bete ni Sifuna gi Oburu gini orewore mondo gibed team achiel. In politics everything is possible. Then do you support that? Nyalo lero mano mondo timre. Anya gombo kantie structures mwanya tim. Ko Oburu be nya refer to the 10 points agenda mano wadgo ndiko. To gola ego oko. To wach ni ero nyathi nikech Oburu Sifuna is nyathi Oburu. Mae gima nwandiko nikech ng'eni Sifuna anokane shida Sifuna. Nikech Sifuna mani secretary general ema nosomo gika. To kakoro secretary general wacho ni gik monosomogi onge mosetim kata achiel. Ere shida kanyo. Koro Oburu kanya bring ego moja ero, this is my 10 point agenda. Kel gigi mondo wa discuss. Anya recommend mondo girom kendo giwuo. Nikech wan ok ora decisive politics. Wadwa gima kelo ganda wa together. In fact mano gima Raila nowacho. Ni kata en dogomb niya ODM no be osiki kata chieng' moro onge. To ODM osiki mondo bed intact. So, we ok nyawil mar wacho wach madhi mbele about the Odingas and the Mbadis. A whole CS. Ingeni Winnie Odinga ko wacho ne yawa. Ni the National Treasury is not your personal office. National Treasury is not a place where you abuse us. Oparo ni mana Mbadi. Ni office mitimono itiyo na jopiny te. Iti issues ma Mbadi ochako donje are necessary. Mbadi ng'ama nong'eni Mbadi en nyang'. Ng'at mane wakwano sani Mbadi has been subjected to mere arguments. Kendo argue gi nyithi agwambo. Mochuno nyaka meny piny mo address issue no. Koro sani En argument kosono wacho gima notimore. Samoro japiny bende ng'eni loko gini yono moko owinjore. Iwinjo ng'ato konyisi ni first be elected. Ng'ato konyisi first be elected. Macha gima nogocho ni mana Winnie. Koro play the bigger part. Obedo ng'ama duong'. Owacho ni ma nyathi bang'a. Kendo ma nyathi party leader na. There's no point mondo was subjected to mere arguments. We are gochne, I explain ne. The same to Ruth Odinga. Maka gik mane gi sort in-house. Ok ket duge wa e piny ka. Mano nyalo keto Mbadi kama nade. Gino ketho ne Mbadi gima rach kabisa. In fact, Mbadi onego lok pache. Odog Mbadi mane wang'eyo.
Ang'eni ne sirikal na fight ne sirikal motiye. But if things are not working out, kadi tim manang'o, gik moko ok bi tiyo. Wuod mbade gini nyatimo, ka made pacha an, they would have resigned, mondo walos odwa, mondo wang'i for a bigger picture mabiro 2027. Mano pacha. And I stand guided. Nikech nyathi matin amba need some guidance. Kwa tieko, ugolo Ruto kom gi kura kose gi yore te? Ruto dhi dala. Ruto dhi dala. Ambo dage no kodhi, koro dhi timo nang'o? Ing'eni gine king'iye by numbers, Western, Ruto onge ombulu. Kaluo kae monya yudo matin kabisa. King'iyo presidents mose yier South Africa kandi wan gi Suluhu nodhi kacha cha, Museveni bendo chako yier kacha. The same thing nyalo timore Kenya ka. Ing'eni Kenya ka our systems is different from systems ma democracy mane Kenya ka duong' moyo mane pinje maoko go. Koro Ruto is going home 2027. Ruto must go. Kendo Ruto is going home. To onge gima rach, ng'eni ji wacho ni onge gima rach ka Ruto dhi dala. Nikech kok itiyo ne jopiny, ima gi two options. Either dhi dala kata iduogo. Koro must go home is not a bad term. Ema niya tich otami, wakel ng'ama chielo manya timo tich. Tich otame. Tich otame. Ma projects mokelo mag dongruok gi. Those are not favors. Mago pes jopiny. Steve indirectly, kata ok ichul tax but indirectly chulo tax. To nudwa mondo, okay, udwa mondo ger gi pesa ge. Pes jopiny. Dongo tiyogo. Otiyogo makare. Sani wan gi domestic debts. Ing'eni Ruto ni, sani nitie videos ma circulating online. Gik mane giwacho ma sani igogigo. Ruto ne wacho ni, ere ka fuel ma Kenya ka ng'eny, to ma ok sani minyise the same thing. Dongo wan gi lweny Iran. Lweny nitie, but fuel ok onego dhi malo to that extent. Onego dhi ka ng'eny 2 shillings kata 3 shillings. But koro ma nyaka sani diesel odhi malo moyo petrol. Osetimore adier. Mana kamano nyakoram Gajwang', komora mara miteka thul maken mago niro kamano maduong' ahinya kuom kete mana e chunya Nagi TV nikech sae nero kamano maduong' ahinya wan kande kachiel kod Ian Obala mabende dwaro komno mar MCA mar Kologi Ward modore kacha ndhewa nyakoram Gajwang', winjo kako wuoyo kendo wacho kacha wach ne mugi kacha ni Ruto nyaka dhi dala nyakoram Gajwang'. Ero kamano ne joma bende ne to kamera kacha wan kande kachiel kod Felix maboyo tiyo kacha matek mano ne picha ni yude achiel kachiel kawuok e studios mag Nagi TV nyaka kamora mora mtinyo kurom Gajwang'. Wan kacha bende gi Okelo mabende otiyo makacha matek, wan kacha gi Oure nyakorom Gajwang', wan kacha bende gi Medusa machendo ni elongo ni Nelson Mandela Okore mano wuodo funyo Jerusalem dala maler. Kapok watieko adhi kawo thuolo makende mondo mi ma kamera mari wuona gi ja neno machunyo Nagi TV kinyiso gi ni to chalo nade kiyotieko. Yena monda agwero kamano ne chunyo Nagi TV kuom identify rowere matindo kendo miyo gi spaces machal kamagi. Agonuru kamano. Ada wuo gi ogando Nagi kendo da mar nyiso gi ni piny osebedo matek kendo ka ogik 2027 wavote uru leaders manyalo konyowa. Kik wanuo jotelo machamo mana pes jopiny. There is no accountability. Kuma pesa wadhiye bok ginyiswa. To wayier young energy joma tindo. To mogik ne jokologi. We akaw kinde ni mondo a requestu kendo akwau ni kogik 2027 God willing ne kapod angima to vote Ian Obala kaka MCA Makologi Ward. Wan gi several issues we want to address. Wan gi unemployment issues, wan gi health issues, kendo wan gi bad roads modwaro mondo waket makare. Kora kwao gi bolruok makende ni kogik 2027 upara kaka wuoyi matin mondo adhi atinu. Ko kamano tagonu erokamano.
Erokamano maduong' ahinya Yano Bala imbe kuom kawo thuolo mari makende mawuok Kandhiwa kendo michopo Kisumu chunyo na gi tim mondo mogo mbaka. Erokamano maduong' ahinya kendo pod wabomedo yudo thuolo makare mondo mogo mbaka kwanyiso ni kinyiso jopiny kaka un jotelo makono ni to un kaka jo-Ndhiwa dongruok maru chalo nade. Erokamano maduong' ahinya ka idok to wachni wako moso kamano koro mga jwang' ne chunyo na gi TV ka thuolo makende mago erokamano maduong' ahinya kuom kete mana chunyo na gi TV. We kik will mondo mi luwa Facebook page mar Chuny Onagi TV, TikTok Chuny Onagi TV, kati subscribe YouTube channel mar Chuny Onagi TV. Kangero wa makawuono ne en ni kikipakri gi gima ok ing'eyo mabiro mbele. Mane tacho ni en Steve James aka Nyakwar Nyaronyo 1 Uritu Masan. Asante. Yeah. Yes.